Ramogi nyisi ni report motendore kod weche mag nonro madhi nyime Endarasha ne ilosona kod Lydia Okeyo koro seikore. Kambi keyo teko sitima mapacho ka Kenya Power okichore gi chien gi muoch mar mach e skund primar ma Hillside Endarasha. Kambino lero ni nonro margi onyiso ni majno ne ok okel kod ng'ikruok mar teko sitima. Kaka Lydia Okeyo lero, kambino lero ni lero ma e kinde ma bede migepe mopogore opogore mag piny owacho go tach e skundno mar yango gima dikel mar mach ma okelo masira kendo nego jopuonjre maromo 21. Okwach kich bende odhi nyime gi nonro margi e kinde ma hocho itimo ne jopuonjre. Ndalo abich bang' masira mar mach timore e skund primar ma Hillside Endarasha e kaunti ma Nyeri, piny owacho kokalo kuom bede migepe mopogore opogore ne onywako lwedo mar timo nonro e wi gino madibedi no kelo masira ma kamano mano kelo tho mar jopuonjre 21. Nonro ma kamano noriwo migawo mar somo, bad migawo mar gedo, kambi keyo teko stima Kenya Power and Lighting Company KPLC, duol mar IPRA kod apis okwach kich. Bang' timo nonro margi, kambi ma keyo teko stima pacho ka Kenya Power and Lighting Company oyango ni majno onge gi tudruok moro amora gi teko stima. Gilero ni majno no muoch kalai mar teko stima matero stima e skundno ne ni kare kendo apis kambi no bade manyeri ema no ng'ado teko stima kaka yor geng'o landruok mar majno. The time when the fire incident occurred, supply was stable on this line with no reported incidences. Number 2, all Kenya Power installations, including the meter, supply cable, earthing, low voltage and high tension fuses, and the transformer were intact. Gilero ni transformer, meter, kod gigo duto ma itiyo gode keyo teko stima e skundno ne ni kare kinde mane masirano otimore, ka koro gisingo medo chiwo sir ne bede migepe mamoko mar yango adieri e wi wachno. Report makama bire kinde mane chenro mar chiwo hocho ne jopuonjre mag skundno ne dhi nyime kanisa mang'anyuthe PCA Endarasha Parish, kanyinyo mag DNA manyo kawo chieng' wuok tich ne ipango kendo iketo kare ne chako yango jopuonjre go. Kata kamano, kaluwore gi pek mar masirano, moko kuom nyenyogo ibiro ter nyaka piny mar Afrika ma milambo kaluwore gi yot mar lony mapacho ka ma ok nyal yango ingrego kaluwore gi pek mar majno. Lydia Okeyo, Ramogi TV.